Arwakini machiegni migago nyinga Milton Ochieng. Jatend duond bura mar Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka owacho no biro bedo matek nogai mar ODM Oburu Odinga chopo lek mar tero oganda jo Kenya nyaka Kanan kaka mosenindo Raila Odinga nochano. Koloso e kinde manochiwo ayanga bas e skund Miumbuni mayudore e sub-county ma Kathiani, Kalonzo manoten kod nyawadgi Justin Muturi nosewo jatend piny William Ruto kuom rem rango makare weche mag demokrasia ma pachoka. Kalonzo nomedo bende ni jatend piny William Ruto osiko kaluongo nyinge kinde duto ma obago romo ni mane achiel kuom yore motiyo gi nyinge kampen mare. Ojiwo Ruto mondo many yore mag bero ngima oganda jo Kenya, paro manosir gi jaod bura ma Kathiani Robert Mbui. Mwingine anaitwa Dr. Oburu anasema tutaenda Kanan lakini tutapitia Singapore. Hii ni mambo ya kuchekesha. Kwa sababu Raila ambaye amelala ambaye tulimpigia kura kila wakati, si ni kweli? Alisema tuna safari ya kwenda Kanan. Sasa ndugu yake mkubwa alipochukua mamlaka acting ya chama cha ODM akasema akafikiria ndugu yake alisema tunaenda Kanan sio Singapore. Naye Ruto anasema wanaenda Singapore. Sasa Oburu anasema tutaenda Kanan tukipitia Singapore. Yaani wanaona wa Kenya kweli na wao wanasema sisi hatuna akili. Yule ambaye amepotelewa ni akili ni Ruto ama ni sisi?